Aparo Mama Phoebe Asiyo gi gimiluongo ni the Kenya Women Political Caucus. Kenya Women Political Caucus, bade sama ambe kapod an an rawera e kaka nadonjo e weche mag rango kaka ratiro mar mine nyalo bet mano koro kisiasa. Koro mano ema ne warango ni mine onego bed ni donjo kar siasa, to an man sano koro kana wuok e college. So sama warango magi to warango ni kaka an rawera ndalogo gi minwa be ne nitiere kanyo gi mine moko, warango ni mine nyalo donjo e siasa nade, nikech ndalono ema irango kaka gik moko ne nitiere manyalo keto ni mine chako donjo e siasa mokwongo. Koro en apare nikech ndalogo ema nwachako rango kaka Kenya Women Political Caucus mane wan bende wan members manochako manotele Kenya Women Political Caucus ne rango kaka wanyalo timo magi. And ineno ka kata kirengo monde mane nitiere mag siasa mang'eny ne wacho ni notegno ahinya e dhiro mondo mine obed kuonde mag siasa. Nikech nowacho ni kidonjo kar siasa kanyo, e kinyalo bedo gi duol mondo ichak loko gik moko mopogre, mondo iywa mine mopogre kuonde moko ahinya. So nitiere mar siasa to kanyo bende irango ni sama iketo mine mag siasa, mine bende onego ne bed ni in be inyalo go kura. Koro kibed abeda ni mine mag siasa ni ionge kata gi go kura. E gini ineno ka Maendeleo ya Wanawake ma en bende en mane otelo kabisa e wach maendeleo ya wanawake, kaka ng'ama nochako Maendeleo ya Wanawake, noket mondo Maendeleo ya Wanawake obed movement maduong'. Koro gima parego ni sama wawacho ga sani ni warango trailblazers, jok manochako gik moko momiyo kuma mine nitiere sani e Kenya, wawacho ni Phoebe Asiyo ne en ng'ama nomiyo gigo timre, nikech noyawonwa kuma maduong' kabisa ma kata sani pod iyudo ni samoro kata ndalo ma pod nongima, sama koro iwinjo ka mine pod yudo gik matek, dong okelo nyaka 2/3 gender rule, nikech e 2/3 gender rule no omiyo mondo oketo kiwango maduong' mondo mine bende odonje e telo. Koro mano en ng'ama no omiyo kata katiba. Koro waparo kaka ne warango katiba, gik mwaneno mantiere katiba ma theno mine en manoketo. Koro mano ema aparego, nikech oyaro kuma koro duondwa bende nyalo bet mothen gi sheria. Erokamano ahinya. Kaka nyako matin iwacho kanyo ne ia e kar tiegruok e kaka ne ichako tudri kode achiel kachiel. Ere gik mane ikwanyo e kit telo mare ma sani osedhiri nyaka kuma igike ni Esther? Gima nakwanyo kuome en jing'o.